Pole mheshimiwa. Mheshimiwa, I love the spirit you have. Ineno mane leaders mawang chumoro kichopo mbele kacha. Kikilokri. Kikilokri. Koro number child Joyce youth unjoro som article 55 mar constitution mano enga mar yude. Mondo wange. Then agimare mo ni wajo ma youths wan number wa kuber kunde mitime policy making now for the whole country. Ibiro niya jodongo emani kanyo and jodonga ich wacha kamano jok ma gi push for their interests. Then another thing enni wajo ma yude wan ga limited sana during politics. We disagree mo bed gi division sa siasa. Mi yudo ni wakalre sana sana gino chakre kata campus kineno politics ma campus odhiga kamano. Then another thing madwani I watch unitere forums ma sirkal create ne youths wan gi kiop wan gi ajira NYS gik machal kamago watem wachope koro kata koponi itwacho gani beti time moloyo bet don't kiki regret koro atem wameko kang. Then youths angeni sani anyalo wacho ni around 80% of youths maonge smartphone wane online wate. Let us use the media wisely. Wawe goya ahinya to teme kuminya lo donje kiyudo kimoro mi donje kaka youth donja beda kanyo tia tiji to kiki bed krako ka ahinya. Then iwacho gani justice is for the rich unless gimakoro waneno Eriko Monditi Mocha unless bed maracha ahinya mi chope social media. How many people okoka Joyce masandre to poko chope media di mang'eny. Kenya 162 wadhi celebrate Homa Bay aneno ka CSS sanini Homa Bay. I'm actually thinking ni government offices bente jotelo. That is my question. Nikech nyoro ne gin Kisumu wigi ne gina Homa Bay ango matimuru offices gi right now nikech kiny Sunday angeni Homa Bay it is so unfortunate ni ja Homa Bay yonge ka discussion ne do lero nwa maber ni ango madhi bele Homa Bay mogik Loice mogik sao serumo ne youths all over the country youth day 2027 kata pesa onge watemu warire wa mark seats to kik ngato bi ni luoki chama pesa no nikech pesa no pesi mano suru ni. But let's be wise boys alungi ni boys nikech pole mheshimiwa in student leader but talk for the youths. Yeah, kikiket interest mar sirkal sana nikech wane be mogeto gikanyo. Erokamano. Erokamano ahinya Loice, erokamano ahinya Mark, Denish kachiel kod in Marceline kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo